donjo e sectors makama kendo kono nyalo mana miyo ng'ato kosenyiewo kambi makama to ndiko mana wedege kende to jomoko to pod dong mana kod midhiero mar rach mar uchumi nok mar pesa kinde ka kinde. King'iyo kaka wasebedo kwa keto kembe mek sirikal e lwet jopiny. Nachiwo example ma Telecom kaka ne ochiwe. Iyudo kaka nochiwe masani kaka Telecom en chal ni gima joka ne dwaro ne gin gik mwandu mane Telecom nitiere godo. Ma kane gisekawe igni matis magitimango giyudo mwandu go magi golo mwandu goendo giketo to ko idogi yudo ka gidogi weyo gima ne Telecom onengo be nitiyo okotimango okotimo. To kata kidhi railways, Kenya Railways kakoro ne poko sirikal ochako timang'oa ochako kawe kane otere ang'oa e lwet jopiny. Ne yudo ka koro nitiere jok maluongo ni cartels masani kaka sirikal osebedo kooyo wach ni dwa keto kembe gi ang'oa e lwet jopiny. Gisebedo giikore ging'iyo ni mane koro iboyudo kaka sirikal okotimo nonro maber ti inyalo yudo ka wach kaka Kenya Railways nodhi ma bang' kane mwandu mane Kenya Railways moko nitiere godo giseuso to koro ok ginyal chiwo ang'oa, ok ginyal chiwo tich ne jopiny kaka dwarore mochiwo sirikal nikech iyudo ka kembe moko gin gik mwaluongo ni as strategic investment for the government. Moko nyal timang'o kata koket gi pod kaka nyalo wacho ni pod tich manolosu ni manodhi otevni oteve od bura ni kambini otimang'o be pod ginyalo jopiny boyude kata kosetimang'oa